project no. Koro en gima continuous, ibiro timi atima nyaka chop kama obiro gike ma nyithindo dhi bedo gi facilities moromogi. Erokamano ahinya. Taparo ne chidh nade mabende osebedo kata mana kanene ECDs mago skunde mago mag nasara ahinya en ne jonyuol chudo. To iwacho ni ECDs mago mag kaunti ma Kisumo to ichulo, iwacho ni en nono. To ka en nono to chiemo bende biro manono koso en mana fi kende Awiti? Erokamano. Chudo mar ECD onge official voted moket ni jonyuol chudo. Kama challenge nitie en chiemb nyithindo nikech county government nigi provision mar chiwo chiemo based on budget ma wantiere go. To wan gi agreement gi jonyuol ni gap mantie no, koro gibedo piny gi board of management mar centers go, koro gap mantie no gineno kaka gitimo. Koro en winjruok kaka board winjore gi jonyuol ni gimed gimoro machal nadi. To ae chik be nitie ka ni nyathi ok onego bed excluded nikech samoro o en vulnerable ma ok onyal chulo giche matino tino mag chiemo gi. Koro mochul no nyithindo duto mantiere e skul